Jaod bura ma Suba South Caroli Omondi oseyo romo mane obagi kod moko kuom jotelo mawuok e gwenge mag Masawa ma nyocha obago romo Limuru e kaunti ma Kiambu ka twak ewi opara ma oganda jo Masawa owinjore okaw e siasa ma thurka ka oloso e kinde nyasi mar goyo arambe e kar chung' od bura ma Malava e kaunti ma Busia. Caroli okwayo chung' ni romo ma kamano ok en mar pogo oganda kendo nyayo kwe mag dhoudi. Olero ni oganda jo Masawa nigi jotelo madito e sirikal kotelnegi kod jalup jatend piny Rigathi Gachagua ma ok onego giywag ni oketgi tenge. Wengine wanaenda huko kuleta ukabila, kuchafua nchi ya Kenya, kuongea vitu hazitasaidia watu. And I want to ask them, how dare you go there and say umenyanyaswa? Leo hii the people you claim to be representing wako na waziri 8 in the government. What are you trying to tell the rest of Kenyans? Wamesahau wale wanasema wamenyanyaswa have produced 3 presidents in this republic. That cannot be right. Lazima tukatae hiyo maneno, maneno ya ukabila sisi hatutaki.